Machiegni kendo nyako Ramogi Jokenya maromo milion 1 ma nyinggi nie CRB owacho ni mondo ogol nyinggi kochakore odiochieng' makiny. Kata kamano golo nying jogi e CRB nigi okenge mang'eny ka bende ok nyis ni ok gidhi chulo gowi mane gikawo. Ochieng' Emmanuel miyowa mathoth. Tich adek jumani jogo mane osenywand nyinggi kod duol mochung'ne rango chenro mag kawo kendo chulo hola CRB ne oyudo fungruok bang' jatend piny Kenya William Ruto ne yango ni Jokenya maromo milion 4 ne idhi golo nyingegi oko e listino mosemono thothgi yudo hola e pachoka. E yengo makamano, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni kochopo tarik 11 dweni to jogo duto ma nyinggi nitiere listi mar CRB ne idhi gol kendo miyogi thuolo mar yudo hola kendo chwalo chenrogi mopogore opogore. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Lendo makama ne okelo geno e kind oganda Jokenya ka thothgi nigi geno ni biro miyogi thuolo mar yudo hola kendo ting'o ngimagi malo. Hii mambo ya CRB tunaona ya kwamba itatusaidia sana kwa sababu unajua ukiwa kwa CRB hauwezi access loan, na kama hakuna loan inamaanisha hakuna pesa itakuwa ina circulate. Sasa mimi nashukuru sana rais kutoa hiyo CRB na tunajua ya kwamba pesa ita circulate na kazi itakuwa na pesa itakuwa. Tunaomba afanye hivyo, manake mambo ya CRB imetufanya sisi wenyewe hatuwezi kujimudu sisi kivyetu. Tunaomba ya kwamba akifanya hayo tutashukuru na azidi kuyafanya. Chenro mar CRB ne oyange pachoka higa ma 2010 kane en mar ndiko jogo manigi gowi ma otamogi chulo, kata kamano ne oyawe kendo ndiko jogo duto moseyudo hola kanyaka gie sani ji maromo milion 19 osedonjo e system no ka milion 6 ma en kwan 22% kende emoserem chudo ka kwan 78% osebedo ka chulo holagi. Sam Omukoko en director mar Metropol kendo jalony e weche mag hola to kod ohala. When it was introduced in this country, the mechanism was listing people who have defaulted only, but that changed to have everybody who has any credit come to the CRB system. So today we have about 19 million Kenyans who are in the system. Those 19 millions are people who have accessed credit. And out of those 19, about 6 million are in default. Kata kamano, bendo yangu ni golo ng'ato e CRB okonyiso ni owene ng'ato gope ka jogo mibiro golo kendo nigi gowi ewi bengi kata kuonde managi kawe hola biro chuno mondo ket chenro mar chulo kendo tieko hola go. So kutolewa kwa CRB si kusema umelipa deni. Lazima kuwe na njia, benki zitataka kujua hao watu pesa yetu tutazipata namna gani. Wenye waliwapatia hiyo maloni nao watapata pesa yao namna gani. Kaluwore kod Omukoko, chenro mar choko historia mar ka ng'ato kawo kendo chulo hola en makare kendo konego tieki kaluwore ni en mano mabiro konyo oganda yudo hola e kinde mabiro kendo ting'o gi malo. Hao watu ukiwatoa ukisema kwamba profile yao isiwe kwa bureau, sasa umeharibu maisha yao, watakuwa wanapata credit namna gani? Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV.